Sirikal mamalo e Wayanga chenro mar keyo teko stima e wards duto mag kaunti no kaka yo achiel mar medo osuru kod ochumi mar piny Kenya. Maromo silings milion 92 ogol mar tayo chenro no ma igeto ni dhi bero weche mag somo kod dongruok mar ochumi. Michael Apudo ma en apisa maduong' mar REREC bade ma imbo mar piny Kenya wacho ni ting' margi en neno ni chenro no ochopo ne jodak duto ma kono. Jalup gavana ma kaunti no Jennifer Mbatiany dwaro ni jopiny oti maber kendo kik keth weche mag stima. So lucky to be where it's all beginning from. Sema kwamba hii mradi tumelaunch siku ya leo ni mradi baina ya county government ya Bungoma na REREC na itagharimu shilingi milioni 92. County government iko imetoa milioni 45 na REREC imetoa milioni 47. Na hii tumeweka katika kila ward 45 wards tunaweka transformers ambayo tunazindua leo hapa, ingawa tunazindua hapa Kongoli, lakini naenda kwa kila ward. Itaimarisha mambo ya usalama, itaimarisha mambo ya elimu, itaimarisha mambo ya uchumi, mambo ya inaitwa factories zile ndogo ndogo kusaidia watu wetu. Hii inaingia kwa kila ward. Na mimi nafikiria tunafanya kitu inaitwa Operation Ondoa Giza. So that by the time sisi tunaondoka tutakuwa tumeweka nuru katika kaunti yetu ya Bungoma. So currently we have a total of 44 projects which we are trying to do now, and that one is going to be funded by the central government. Then we have 21 projects which are co-funded with the county government. And then we also have 9 projects. These 9 projects are ongoing all over the county. And when I talk about the money is for these projects, the money